So I think it's a good thing. Mondo ginyis jopiny through ministry or Ministry of Finance or Treasury. Ni oyo gima watemo time maduong' ahinya. Ni mondo wagole ourselves in over-reliance on debts. Mondo wabed self-reliant. Mondo wanbe when wabede niya. Nyocha neno a while back. Ka Uganda bathwaka. Oka social fund margi. Magi biro gi invest nyaka Kenya waka. Gi invest kune opogre. And these are borrowed ideas. There's nothing wrong with a borrowed policy. Nekech ika okoni, if it has worked, now you model it or you tailor it. Mondo serve your what? Your intention. Or your need as a society. Omio enmana, how are we going to package this whole thing? How are we going to make Kenya mondo understand ni adiera makende? Mai is one of the ways madhimio wawuoge over reliance on debt mondo wabedi dependent when it comes to debt management. Ni wangagulu wa moro kaka jo Norway matimango makura guchwani bende wanyalo kata miyo jomoko wanyalo kata lend another country altogether. Omio engi maber, let it be packaged well, and most importantly, let them shape the governance structure around it. Nekech mane gima jo Kenya yuago seche duto. Emi winjo kosiepa wacho nango, corruption, let us deal with corruption. How are we going to prove to Kenyans, this time around, we are going to be more accountable on the funds that you've given us? Maunge mibadhi mora mora. Oknia, the yudo ni chair mar board niendi, instead of coming, for example, from Treasury or Central Bank, tiyudo ni owuoke awacho kawach marach a religious group. Pastor moro emakuro chair nikech we assume ni pastor en ng'ano manigi integrity. To onge gi lony madhi konyowa kama wadware ni. Yes, pastor nigi integrity, but pastor onge lony mangomi gima wadwa chako maber ni timne nadi wawuothie maber. Omiyo ananeno ni en gima ber mokwongo, and mar ariyo ni nyaka wa get it right from the onset. Ni ero no sebet a policy thing, idi tere bunge, can you come up with a regulation on how this thing is going to work? And can it be anchored on existing what? Frameworks mawan bodo. Kaka, engi madhi hinyowa when it comes to Public Finance Act, is it anchored within those laws? Is it within our constitution? Koso engi no mawan go e pachwa, to kore kwa di chako loso ne laws manyien on how it's going to operate. Then that will not work. We have existing frameworks. Can it be anchored within the existing frameworks? To kuro kwa senene mwa sendike maber. Then it becomes ikawe titerene jopiny. Ni ya jopiny wangi paro makama. So this is how we are going to do it. To manaka kana wachocha. Okengi me wacho niya. Our journey to first world country di chakre ka uono. Adira makende. Our journey to first world country no sega chakre. Emomiyo wangi expressway. Emomiyo we are trying to do what? To become more of a welfare society. Ineno ka affordable housing itimonwa. Emomiyo ineno ka rironi ma usabit kuro rais wacho. Iwinjo kocho no dual kanye. Thika super highway. Magi gik manyiso niya, the journey has already begun. Okni kore kwa de chako. Mago gik manyaka jopiny ng'e. Okni gigi eka idhi tim sani. To but of importance en niya, kate kawa wuotho ni. Bende wanyale neno niya, we don't overburden Kenyans in one way. And secondly, ni we get it right when it comes to the governance structure. Matine ni onge loophole mora madhi betie when it comes to accountability. Can we be transparent in the manner in which this whole thing is going to be conducted? Makaja Kenya moro dwaro information about it. To yudo okni kore kani oyo nyakang iwachni nyakang ne jofuambo jo media house oluong CS Smart Treasury monde ka wayud information about this whole thing. To kata kidwaro uso asset midwaro uso, can we know niya asset mi useni iuse nekech ango idwa, has it been valued well? Ineno okni use to jo Kenya yuak ni oyo be have you valued this thing well? Kositime nekech nitiere ng'ama nigango ng'ama dwaro konyruok through that process. Omiyo mikakatis mag timo gini ema nyaka bede ni waloso maber ahinya mondo jo Kenya bende obede gi yie ne sirkal timo gimoro maber noganda. To an kama beti ang'e maber ni wuodhni to kochakre kawuono kik wariambe. Ok ochakre kata gi rais ni. Wuodhni nosechako chon.
Emomiyo we are where we are today. Angeni Oscar nitiere wach midwa wach kata kamano makna paro no gi kanyo. Ingisa ni wakaw yo madundo nyakwara muge jong waduogo wadhi mbele kod twak mar tekine mabagi